Manolo Jadolo Jadolo Akwayi mondo iland injili maradier Nyiri magweng'a iwuono gi hera Imiyo waketho utewa jadolo Monywa gi nyingi e gweng'wa kae Ah, jadolo Jadolo, jadolo Iwuono gi injili Manolo Jadolo, jadolo Akwayi mondo iland injili maradier Duong' odog ne Yesu Simba. Duong' odog ne Amina Simba. Duong' odog ne Amina Gogo. Duong' odog ne ae. Ae. Ma waluongo Simba Yesu wuo Nyasaye. Sema amen. Wach ni amen kendo. Injili te maber. Yes, mane kaka wadware. Injili te maber kiyalo nigi jadolo ma pod titi. Nyasaye ma mach, Nyasaye malich, Nyasaye maduong', Nyasaye nogole na mimbo. Oh, walware pi. Wan dhano aboro ji otho te ane madong' duong' odong' ne Yesu. Kawacho ni duogo dog ne Yesu tiwacho na mine nang'o mibet ne piny kanyo. Wi matin sama jadolo yalo tiketo earphone e iti timori nade? Earphone iketo mar 200 to sadaka to kigol. Sema amen. Mara nyathi matin we amo kama iameno. Gini onge gimoro amora mane iye. Gini onge gimoro. Mama uma dwa kelo gimoro mama umu ting'ino mondo ibol e iye ka. Oh, Yesu yaye. Duong' odog ne Yesu Simba. Mana amina Amina gogo mano osiepna Yesu wuo Nyasaye mano osiepna mok dipoga go ma kata ng'a timre. Gisetemo mang'eny nyaka poga gi Yesu gi ndawa ma siling 200 dong' otamore. Osiepa Yesu wuo Nyasaye gisetemo poga go nyaka gi kong'o nawe kong'o awega mane ba ka ok abie gi kong'o. Sema embe. Ma wach maber, wach malich, wach amina Simba, Yesu wuo Nyasaye. Oh, mina gogo ya Yesu. Oh, Radet. Sendo. Ah, biro gi yaro gi. Eh, an ka ba. Maber. Wacho. Idwa mana gumso kendo. Ing'e ni gima ok ing'iyo go. Achwado mana rehearsals matin, ayudo apar injili matin mane pastor ayomo yalo. Arwake iye. Apar injili mane pastor Kalebo yalo. Arwake iye. Apar injili mar mane pastor makwaru mane kech onego cha. Arwake iye. Ah, ne, ne, Amiyogi ne. cocktail. Ombol. Ang'o siko waro kech noni. Bwana kiwuotho go bana yanyo mpaka to wadi ni. Wan gi kode yewa ida doma. Ne bwana ka nyanyo ng'ato kaja masma. Kafai. Ah, kanisa Fine ka, mama fine thing. Kanisa ler ka malich. Koro gima dwa motim, neno kawuono en tich adek. Adwa ni Jumapili ma jumani. Jumapili ni? Eh, jucha leme kanisa bwana, aonge pesa bwana, achako manyo pesa. Mama kaka sasa. Ah, ah, bwana aonge pesa bwana. Okay, man, the point. Sani sani sama koro ni chako loso. Ok wachak loso pesa, achako loso pesa omera. Okelo confusion gi corruption kae. Iwinjo? Koro gima dwaro tim, adwaro wuok ka kach kach sani. Uchak manyo nyirombe mabiro kanisa ka Jumapili. Iwinjo? Timuru piyo piyo kamano nyathi bwana. We no attend moro ka. Aye, tuijo ni yako chon. Kata ya macho ya. Eh. Shemeji, akelo ni chai. Shemeji, chai kare ema akelo ni. Bianeka. Magi ang'o mikelo ni chai? Akelo ni chai mondo imadh shemeji. Magi miluongo ni chai. Gima rateng' tika chiedho ni mikelo ni chai. Shemeji atimo ang'o kakelo chai? Akelo ni chai mondo imadhi. No, ikelona sitrungi mondo mi amadhi chai marateng' tika ma to in gi chwori ilorori e bedroom kuchocho umadho cha chak mopoto. An mono aber gi sitrungi. Mano chai mane? Shemeji akoso ang'o? Chai makeloni ni mondo imadhi. Ma ok chai, gini ok chai, gima aneno ni ok en chai. Nyaka ne donj dala kapok ikelna chai. Onge chiembi moro amora masebilo. Onge chiembi moro amora masebilo. Ok ang'e nang'ane nitiere chai ni. Akelo ni chai mondo imadh shemeji. Ikelona sitrungi mondo amadh gik matuo remba tito gi churi ilororu e bedroom kucho madho cha chak mopoto. To ere kaka chi wuoyi matin nyalo kelo chiemo ne ng'ama onge dala? An e wuoyi maduong' tikelona chiemo nya ichi nyathi matin. Shemeji ang'o marach? Chai makelo. Ding'e ni mano chira idwa nega dala ka. Udwa nega we ng'e kinene ng'ano to ne gik mirwako. Irwako ang'o gi? Irwako wani ka chif koso abola? Imiya chiemo ka in duk. Shemeji aneno ni ionge dhako emomiyo awacho ni mondo akelni chai Hey! mondo in be imed. Apenje ni nyiera. Inyiera na onge dhako. Ichaya. Mana chaya. Iwacho ni mofuwo cha watena atera sitrungi ni. Nikech koro aonge dhako. Ichayo ji donge? Shemeji makosa mane matimo kakelo chai? No, ok anyal bedo shemeji dhako motini. Ma ibiro go ni kelna chai riethurina kae, ka induka ni kelna chiemo. Shemeji chai ema keloni mondo. Ne kaka ogwandu otegno chalo jamidem. Irwakori gang'o gi? Gi wang' matar asepimi gi wang' motegno. Shemeji koro atimoni ang'o? Chai ema akeloni. Ne pat wiyi kaka otegno, wang'i tek ta chalo ndelo. An mon matiyo ona ona gi, akia kuma waya nochogolie. Ok adwa kata nini gi wang'a. Magi kaka mikelo ni chai. Ochola. Ochola. Ochola weri gi jaoda. Jage bi koni. Koni. Mariti biro nang'o? Ochola, ang'o matimi gi dhako? Ang'o matimi gi jaoda? Ancestor ni miluongo ni jaodi. Jaoda iluongo ni ancestor. Gimotimo lich ni miluongo ni jaodi. Omera kend chiegi dhawogo. Magi be jaot miwacho mbas minwa ni be iwacho. In kimanye kata matin marom kodino. Apimo dala ka. Kimanye dhawo kod dhawo gi chiegi. No, mane wuok na ng'ono. Kako skot ne nyaka Kend dhako. chiegi. Abiro hinyi dala kae. Ang'o timore e dalani? Udwa nega koso udwa negoru? Ma ok anyal negora go ma nego. Ang'o milaro gi dhakoni? Abiro donjo kuomi ga pato mera abiro losi. To ng'ato omaki. Abiro winyi. Bine nyathi kuoma in. Sani an ema duong' e dalani, an ema nakuongo ni kendo. Abiro hinyo mera. To dhako ni dhako mineno ni kani be kokida chamo chiembe ni rito chira. To kech dhi negi nikech in misumba. Ma e ng'ama tedo ka. Chon ka noonge nathoga. Nathoga. Koke dhi tho wang'ni. Ochola yanya natero ne chai. Itero ne chai? Atero ne chai nomadhi. Itero ne nang'o? Weri ochola ne ling. Ochola yanya naduogo. Weri gi mago weche, mago weche matindo. Oyanya nawuotho duk. Ling aling'a. Tarwako law. Mago weche chuo, Ochola ing'e ni en ng'ama janyiego. Odi. Ng'ato ni ka? Ah, inade. Amirembe. Eh, koro wabende wawuotho kae gi wach malich. Eh, wawuotho kae kwadwa nyisi ni wayawo kanisa. Iluongo nang'o cha? Eh, Nyando Pitero Fellowship. Eh, mancha joroho goye gine kacha cha, mancha joroho ncha goye bui. Sani wan kanyo wasuli ni Jumapili bi mondo iwich wach moriere. Ma to injili mopogore gi moko, ento kendo en ok en injili ma hivi hivi. Eh, iting'e iyudo osiepeni moko ariyo adek biro ting'o. Koro wageni gi remb Yesu. Kamano. Amen. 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 Abiro hinyi gi madongo tamona. Ai an ayi pesa ema tiela. Emomiyo atamora dongo. Chacha ema imadho ka tichak iyanya donge. Magi be chai ma wang'egi olil gi miluongo ni chai. Strungi ni nochwak mondo mi idiwom go tiek imo chiek no iwinja. Abiro hinya chachino. Achaya ma in gono biro mana rumo. Sani aduong' ni dala ka nikech an ema asekendo in ionge dhako. Ni jadolo jadolo to uwuotho mana ka mondo liete. Ji ema oterorego. Ji ema oterorego. To in kidhi idole kuno. Gi Iwuotho dhogino. ka mond liete. Itero atera ji. Sadaka ema ichoko nyaka kuonde ma ji ochane. Ema ichoke sadaka. Monde ji ema itero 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 ka. Ne ne omero cholo aye adieri manono. Aye adieri manono. Iter mond madongo, mon madongo gi matindo. Omi riethori e kendo dhako maduong' ma mbaso minwa. An aol gi dala kama adhi, adwa dhi, an aol, aol. We anyisi. Iyudo goto dichuo maber sawa sawa. Winjo? Terri mos. Adwa ni ibed gi wechego be kik ichak idhi ir Ochola, niterone chiemo, kik ichak idwar dhi kata ire winjo. Nikech en ng'ama kigewo gewo kodwaro chiemo kuomi, miye. Iwinjo? Weri gi wechego, weri go. Adwa ni ibed abeda e odi, rit odi. Abiro ng'ok kuomi omera. Diyuda ka chiegni aso, abiro aso mana e iti. Mana nyathi mathin maso. Ituk kucho cho. Eh. Magi abiro hinyo omera. Nyithindo masani gi. Kiapo ni nono, onego amadhi. Chano to adwa madho. Onego ayany mama ni kase madho chae ni. But onge wach. To nyathino to kendo kanye? Eh? Hai sulu. Ango osekalo kama. Ah, nao jam. Nao ya sewa. Ibiro. Aneni. Eh. Linda ni beni mtaka. Linda ndira penye ni ya. Linda mipenjo kara matuno kinya kara kumya kara na munya tewa. Ah, icha cha. Ah, ero kamano ya sewa. Ira ke kari. Ira ke kari. Karibu. Chalo. Eh. Karibu. Inadi. Adhi maber. Eh. Ah, Linda, bin maber adier mano kikuya kweli. Owada Jaro. Asebedo gi lit e dier oda ka. Jobura nobiro e oda ka. Jobura. Jaro manoteng' manoteng'a godo. I. Koro kane giyuda kawuok, aseloro dhoda, adhi e tijega matindo tindo mag lwedo ma jatimoga gi mag Gine, outside gine, outside catering. Outside catering. Be ing'e ni mine gi nochuna mayawo nyaka dhoot. Kendo gigo dhoot matek. Satan. Gigo dhoot matek. Koro eka jirende dwa wuok oko. Wadonjo e ot ka kanyisogi kata ni mondo girit walem, gigawa ma gikweda ni onge lamo. Onge gima walamo ne. Gidwa pesa. Satan. To giketa mabet piny. Kendo mana kuma inena betene, Jaro nawinjo matek. Dong mina chienge gini no end up nokawo nyaka bagna nyaka simba. Mano kuo. Nyaka simba. Mano koro, mano kuo. Ok ane wil Jaro. Koro itimo nang'o? Ne ging'wana gigola oko, jirande ochung' oko rango kaka itimona. Gimino baraka ng'onga mwero longo gi wacha, koro longo gi nyingi ndi. Minego na sa asaya mane gi ndara ka kwadhi. Gimino baraka kedha mong'e longo gi nying ji. Mondo ka wanyalo dhi loso gi babawa, ous kata dhiang' achiel e kind dhienge ma en ruodhi ma en godo dala ka. Mondo duoknegi pesa gi. Dalawa koro be kwachope, baba wing'eyo kaka chal. Mito neno wanena ni kachaka chaka miye story, nokorito. Ing'e babawa maber. Jabuda ng'e mafit. Jabuda nonyisogi ni rituru ane matin, adonjo e ot kaduogo. To koro gimor, giwe kata ni Buda dhi omo pesa. Kane wuok oko to wuok oko gojala. Come on! Betty! Wach manotimre e dalano. Ginyiewo bajaj. Koro kane girwako reda. Inyalo gi kabisa. Agise ni minego nogo ng'wech. Chiki dhako ang'o bende nitie? Wagisi ni bedo gi wuoru ber. Chakre chieng' no pok aneno minegi e dhoda kendo. Mano manyalo. Mano ni dhako ber karingo. To ka koro kete gi mang'eny ni koro giringo, omera mano sin, mano movie. Jaro wiya ok ne wil. Koro king'e ni mina chieng' wiye wil niya. En mokwongo wuon ohero ga dhawo gi jaode ka pile ka pile. To oda kae mokwongo goyo hodi kobiro kwaya pesa monyalo ng'iewogo chiemo oted ne nyithinde. Eh ya. Ok awuondi, wiya ok ane wiyi. Lakini hero Nyasaye bende otayi. Eh, Nyasaye to ber. Eh Nyasaye no. Ngima. Eh Nyasaye mna kar dhogi Nyasaye mwawachono. Be momiyo eh wan gi radebe. Oh. Eh ento obaro pod obaro ka jirani moro ka. Oh. Baba wacho ni wach maber to diang' kalinda yawa. Wacho ya Oh. ok timre. Ang'o Wacho ni aba timre? kelni wach. Eh wabende Mm. eh Nyasaye osemenyonwa yo. Oh. Eh Jehova osemenyonwa yo ma wayawo kanisa. Mhm. Eh to kanisa ni wadwa yalo injili. Mhm. Kanisa oseyudre, injili oseyudre, roho osetele. Eh, mano Jomiyalo ber. nigi maonge. Mano ber. Ipako mana Yesu. Donge. Mm. Ineno kanisa be ok en manyien. Ineno kanisa manigoyega gine tok obiero. Eh, tok obiero kacha. Mongengo gi bul notime yamo. Eh. A joka wa wamiyo knockout. Nang'o? Mane kanisa wa a nitie kaka nitie. Wang'eyo watiyo kaka roho Ok tayowa. gichul pesa koso nang'o? Ah, ma, roho roho emotayowa. Roho emotayowa ni koro sa sachwa koro osechopo. Okay. Ochopo sa kosetundo to sach Nyasaye ok nyal geng'o. Eh. Ma Jumapil ni kinyalo lewo na dada ni moko adek ang'wen kama. Mm. To kunyalo biro kanyo, bo miya me Nyasaye duong'. Eh, Eh. mano ber. Kamano. Oh, un gi chokruok. Eh, wadwa ni Sunday bi mondo yawa yawa officially. Sawa sawa. Eh. Onge wach. Radebe abiro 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 bwana dakika achiel abiro. We pod wan gi dhoudi mang'eny monego gwe Mm. gi wach manyien modonjo. Oh. Ageno ne en Jumapil. Mano ber. Erokamano Eh, Jaro. iluongo ni Nyando Piedhego Fellowship. Adier. Awacho ni Eh. bia bia kata gi long ne Nyando dhi adhiya kodi. Nyando ok ihero. Sawa Watudre. Jaro. Aya, wanere. Yes. Aya. Bwana nyuka dhi rumo. Lakini jobura ki. Eh. Babura timo ne nyithindo. Ah, mali. Ber ber. Intie maber. Antie. Eh, e mos kuom chandi. Ah, kuchanda marach. Eh, wan waa e kanisa miluongo ni Nyando Idhigo Fellowship Church. Eh. Eh, to kanisa no Nyasaye nyogwedho waseyawe. Roho wan go, injili be wan go. To joma yal nigi mapod waonge go. Kanisa uno ni kanye? En mana tok obiro ka, in fact ok en ne en ga kanisa ma jolejo kuma nego thep thep no. Anyo amiyo gino ka, wan ema koro roho neno ni mondo wabed ka. Kanisa uno bigole gimoro. Eh, gik moko ting'e ni kaber ga ting'e ni apa ni ng'eyo ni jo kanisa ema miyo waga gimoro ma dipo ka wariambre go eka, eka kanisa disomo. Kanisa kendo ok chiwga. Wan to en namiyo upakonu Yesu. Ipuonjo injili gi wende matin mondo dhano odong koriere e gweng'. Ah, an ok alemo e kanisa bende, an alemo e kanisa michiwo gimoro kethona sa. Haya mama. Eh. Ya, ba. Ah, jakini mokeyo ka. Jaro. Achara Debs. Bwana kata watemo gini to ok ane. Eh. Eh, wana gini bwana, ma wagwa. Kaka wasewuotho ni, kaka wasetambane. Ma wagwa. Bwana dhano te jogi togi tek bana ok afil, ok afil ka be jogi nya biro e kanisa. Eh, ba. Ba ka koro bana, macha wachako wuotho gokinyi bwana nyaka sani bwana. In fact, ok sofa wasemedo ji ariyo. Mabo kwan kata sure ni gidhi biro. Koro ma to itimo nang'o? Eh, ya, koro. Omboto oro e field, ong'eyo maber ni ma field. Kata lunch dhi, in ikwa yath idwa chamo kata maembe. Ing'eyo omboto be ing'e sama owalo. Dhano ni gimoro to wandi wadwa mana gimoro yawa. Eh, eh. Ing'eyo gima timre? Aneno ni kae koro adier ni ok dhi. Ineno nade? Wachwadi gi ji PR. Bajo gi chacha pi, wachacha chacha gi PR. PR manyalo gi bwana, chok ne ka ng'ino mboto kanda sani ma field. En wewe bwana kata lunch zipo. Ka in mikwaye achi to goni matek. Bana- Gini wapada pada PR mna kaka iwacho. Neno gini. Gini gima watim. Wada wuondo jogi ni chachwa nigi nigi ma goodies. Koro neno kwa dhi ka jaduka. Wanyiso gi ni wasungu okelonwa gik moko ma gik duka go. Mago wamii katika lemoni to wamii niwach Nyasaye be understand ni loro duka kibiro ire. Gin kotel to Ba ganda ba sasa your network. mogo yuoro riel. Adier wadhi wabet. Dwach kwa keta adier ba. Wan wadhi jero diego, wan ok awuondi. Jogweng' koro mineno maonge gik matimre. Gito gito mogo ingo gi. Nikayo ubira be ulema lema ni pup. Ducho boko. Kila ng'ato gi goro goro kendo wanyisogi ni gipar ting'o uru ba. Waiso ni kanisa wano kibiro to ndiko joma onge mosquito net. Nono free of charge. En kanisa mar sirikal. Kawuondi da watu wachuo to nanona. Sadaka boys gino wan ok okaw sadaka. To bing'e sadaka no modich go. Ah, mano kinyisgi wan to mpoto dai. Ah, mano to wang'eyo. Eh, Dwa flow ma i. Nyando nyando pidhigo fellowship mano church ma nyaka pong'. Mano e Koro ineno gi time ni ng'eni job no onego wawe mana kawuono tambo ni to koro gima watimo. Mino wachake kubimbo kacha. Kwachwade nyaka mwalo ka Nyambeu. Gi PR ma faith. En miriambo machopo nyandwat. Bas donga nyisi. Wachwade do. Real real go mogi rit Sunday bwana. Mogi bro tiekre go boto bwana. Inade. Eh. Wabende. Wabende wa kanisa miluongo ni Nyando Pitero Fellowship Church. Kamano. Nyando Pitero Fellowship Eh, Fellowship Church. Eh, en kanisa ma oyawe machiegni. Madhi ber ber. Pak Yesu. Amen. Mano kanisa mowuok manyien? Eh, eh, nyien pa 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 yeah. Brand new, brand new. To kobiro kacha kanisa mobe ne en kanisa chon ma jolejo. Eh, to tinde uloko. Mane goyega ten chen. Koro sani wawuotho kwamanyo nyirombe. Nyasaye osemiyowa roho, osemiyowa kanisa gi injili. To joma yalne gi Koro un ema uyawo kanyo. Eh, wan ema wayawo kanyo. Ok wan, yani roho emotayo. Oh, roho emotayo momiyo uyawo kanyo. Momiyo wayawo kanyo. Koro kanisa no, eh, waluongo e chokruok maduong' mana kinde Jumapil. Jumapil ma- Eh. To ok en kanisa anisa. Wan kibiro ni kaka un un jo chapat goganda. Eh. Chieng' Sunday un kubiro e kanisa to ubiro katas mundiko mapiny. Undiko kanyo ni gini. Salad. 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 Ngano. Maka. Maka. To makani dong gimiyo ji gunia. I. Nikech wan wakawo ga gunia. Wan watiyo gi gunde. I. Gunde. Gunia is understatement. Sunday kuwinjo awinja kuluongo ni jo chapat goganda. Badu malo. Badu muketa keta malo kabisa kabisa kabisa. Kuseketo badu malo to ne utieko lemo ne to upango line. Ng'ato ting'o ngano, ng'ato salad, ng'ato oganda, ng'ato maka. Upango line, mogo, salad, mogo, salad, mogo, salad, oganda, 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 maka. Oganda, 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 maka. Ei. Wan kanisa kata sadaka ok wagol. Nyasaye machiwo, in madhi. No, no. Kendo dang bukni ma Nyasaye osemiyi kendo ichak iduoko ne Nyasaye. Mano kiwalo. Ah, mano tiwalo. Kanyo ne Sunday biuru sama chon aumbo. Ng'eny, store onge. Moko koro waluor mana ni ka ginindo. Waluor ni ka ginindo oko gibiro lal. Store onge. Koro afadhali wamiu ginindo e uteu. Hey. To to mine man ga bathe ka gibentie. Mine moko anene e bathe kanyo ero. Eh. Gintiere gi e bathe kanyo. Inya gerne gi stall. Bini go joka Hey, yeah, dongruok. yeah, you are right, you are right. Ne, we wachik mine go wa. Watude Sunday. Ikubi dendu. Dendu ng'eny ber. Jadolo, jadolo, iwona digi injili manono. Jadolo, jadolo, akwai mondo iland injili maradie. Nyiri magwenga, iwuono gi hera, imiyo waketo utewa jadolo. Monywa gi nyingi e gweng'wa kae, ah, jadolo. Jadolo, jadolo, iwuono ji gi injili manono.